Jochiw thieth maderoma 200 manitiere e bwo thieth manengone oyweyo mar UHC e kaunti ma Busia yuak ahinya kaluwore gi ogirimiti mar higni 3 mane gidonje gi kaunti no. Giwacho ni kaunti ma Busia okosebedo kadeo chal margi mar ticha. Kotelnegi kod jothieth wetegi mamoko oko mar osuptal maduong' ma Busia. Giwacho ni ogirimiti mane gichwoe kokgi e dwe mar 5 higa mar 2020 ok chal kamano maduol mar SRC nitiere godo ka gimedo ni gisebedo ka gitiyo e alwora marach ka chiel kod yudo osara matin. Gisani gidwaro ni gavana ma Busia Polo Tuoma mondo chiwne gi thieth ma Busia thuolo mokwongo e seche ma ondiko jochiw thieth e tich. A disappointment from our beloved Council of Governors chair, what was read by Anne Waiguru. I think this one should be immediately be revoked by all healthcare workers working under universal healthcare. Tumehangaika sana kwa maana mkataba ambao tuliingizwa ndani haukuwa na yale ambayo SRC inahitaji. Kulingana na SRC, they recommend that any staff working in the Republic of Kenya must have a salary harmonized as per the recommendations. Allowances should be included and all staffs should be on permanent and pensionable terms. We urge the government to uphold what our able cabinet secretary, Madam Wafula Nahumicha, recommended, that we be transitioned to permanent and pensionable terms.